Mana kamano nyakore Magajwang magite pod medo chwakore kawuono e dala mar Homa Bay County ka county number 43 weche thoth ndi nyakore Magajwang kendo omedo chwakore okang'eyo ratilo yiengore kor jopiny mapenjo penjo koso kor joma manyo ko mar governor koso kor ka sirikal ma tiyo sani. Nitie ka penjo mopenji buora ka magomo ne joma ni malo ka oduok penjo gi ka waketho kinde. Nitie penjo mano penjo weche mag aluora. Abro chako kod Matthews. Ngiswa ne to un kaka team maru mar Rabudi. Chenro mane ma un go marito aluora. Mar ariyo, wach mar kuoyo masani koro jore wang' chieng' ward kacha. Kamana ahinya. Wan kaka team mar mag weche mag aluora en gima duong' kabisa nikech ibro yudo ka weche mag puro dok chien kaluwore galuora marach. Koro achiel kuom gima wabro timo en mondo mi wajiw weche mag pidho yien. Wabro jiwo weche mag pidho yien kendo wabro tudore gi civil society to kod NGOs mantie. Wang'eyo ni e Homa Bay nitie Homa Bay County Diaspora Network matimo weche madhi korka aluora kendo e Homa Bay County Civil Society Organization Network motel nego jijo gintiere kod programs mag pith. Omiyo wabro neno ni dala ka dala at least ng'ato ka ng'ato odonje program miluongo ni Plant Your Age. Tiende ni wabro jiwo un kaka jo Homa Bay mondo mi ng'ato ka ng'ato pidhi yien maromore kod igni ne. Kija igni 60 temi pidhi yien 60 kende. Erokamano. Kai bas machielo mar kuoyo ka wadhi e weche mag sand harvesting. To weche mag sand harvesting oseinyo jowa. Wang'eyo ni ahinya wang' chieng' ward is affected. Omiyo kaka county wabro keto chik ma control weche mag sand harvesting mondo mi wa ensure ni revenue kaka ne Ambassador Willis wacho cha ok ni kuoyo maka indi dhi gero oko ing'iewo kuom jowa gi $3,000 tidhi iuse oko $20,000 ga wiye. Erokamano. Yes. Erokamano nya. Eliud, wach mar kuoyo ni mar wang' chieng' ward ni utimi ang'o kaka sirikal mar county? Japenjo no penjo ni okonyo mana counties mamoko kod wach mar chik moro manonego bed ni county assembly ne puodho mano miyo Homa Bay owito pesa mar weche mag climate change. Erokamano. Ing'eni kuoyo mijowo te ni e puoth wegi ng'ato ka ng'ato. Onge kuoyo moro amora mijowo e puoth sirikal. Aya chik nitie mar kuoyo mar jowo kuoyo. To chik mantie en ni site moro amora mijowe kuoyo onego bed approved gi NEMA. Chik nitie gima onge en method minyalo enforce go this law. So enforcement emotamore nikech enforcement ni e lwet police kendo ni e lwet jonema. Ka jonema oyie together gi police tidhi maki amaka kikawo kuoyo e site ma ok obed approved. Moso e kuonde public ma ji jowe kuoyo en ndara milosi. E bath ndara kanyo ero to koro our enforcement officers at the county level mago wan go gi chik. Kuoyo mane dho ndara to kwa yudi timako lori kendo imako ng'at ma jowo kuoyo no kati kawo ne chik. Erokamano. Wach mar climate change. Wach mar sirikal ukonyo nade? Homa Bay County ne owito pesa kata ne ok oyudo pesa nikech kuom rem mar sirikal manie loch sani. Kaka japenjo ne penjo. Aparo ni pok wa lose pesa no te. Gima ne otimore en ni use lose pesa but pok lose te. Pok wa lose pesa no te, pok wa lose hope. Ne nitie all conditions no keti mar mondo yud pesa no. Conditions ko no fulfill te. Modong gimoro achiel kende ni mondo the law obed passed gi the assembly. So pod wan mana gi problem ni assembly ema orem pass the law mondo Homa Bay County obed included a list of beneficiaries. Erokamano nya. E wach mar aluora kanyo Homa Bay olel. Utimi ang'o? Nyocha ka endi jotich moko ne ng'anyo kaka sirikal utimi ang'o? Erokamano. Mokwongo jotich mano ng'anyo ne gin jomako mano omi contract mar ywecho to contract gi no expire. So in the process mane cabinet o extend negi the contract the delay mar payment no bet nikech onge kaka ne nyalo chulo
ng'at ma is not within the contract. And I think the matter is being sorted out. Homa Bay to Sibedo, King kaka Homa Bay ne chal, the dusty town of 2013. Homa Bay, ena kamaber. Gimadu wan monda kwa jowa, ni weche magaluora, kekwa yie mondo okete siasa. Wangi report mangiso ne kata mana yugi mecho opu kachaka. Majichande, nicha weche siasa, emarengo. Erokamana. Kauwe Homa Bay, kikwangi Homa Bay town constituency kende. Wangi chiru machalo marambita, wangi sindo, mabere kelo revenue, wangi oyugis, mabere kelo revenue ne Homa Bay county. Utemi angoma na chini obedo maler, to jo hala mabende uso kundego, samu juoge, gina ne alwora margi obedo maler. Wantiegi system ma Homa Bay ka ondeki nyoma yuecho. Previously, note me an individual contract emana yue town. The same thing otemgi Kindu Bay, Oyugis, and even Beta. Koro kan tie ng'ikruok moro matin ten ng'ikruok minyalo jew mana kaka kasama peso deko to jogo ko yuecho, but king'eyo level of ler ma Homa Bay gi kaka nen chon, there is a remarkable improvement. Festus, team mar Mama Gladys Wanga, ginango ka ngumuketo mar konyo weche magaluora. Thank you. Ada wachone first one was a chako watch mar loso watch mar alwora. First time in parliament mar Gladys Wanga guyugi magwanga. Ne wa pedho yende milion achiel Kudera Forest. Ma Raila Molo Odinga amoni biro commission. Wachako pedho yende 750,000 Wire Forest. Kagwe makore kanya klachia. Raila Odinga biro yao. Wawuoyo environment conservation gine loso rito alera mar alwora. Magi gin yende mopidh through KFS koso no. Through office mar Omar Rep koso ne wanga women reps echego magwanga ne member of parliament. Okay. To no wariwore ni kiro loso mar environment. To no ng'iyo yende through forest mo pedho kendwa. Okay. Raila Odinga mondo biro commission. Now mar ariyo mondo waket alwora marwa Homa Bay maler. Kako wusani Homa Bay County yonge sewage system. Gimo kurichuricho. Aparo ne gimodi kongo timo kongo tik. Ene wa ter malo so pie uteji mura Homa Bay ka. Kaso en shoni pigego odonje sewage system. Kaso ni sewage system titero ge center moroka matisa nene thino nya konyo. Bi na mume sani. Wagole kanyo mondo tere ne giyudo kamoro nyal kinyi. But tato lead poko megi. So kagi nyalo tato lead no to bed rilo ko tere nyal kinyi 100,000 acres. Mondo bed gi sewage system akanwa. Number 3, sand harvesting. No, cosa di kanyo, cosa tere nyal kinyi, wa collaborate with some company in America, what they call waste recycling equipment. In only 374 waters. The team will go take or waste go be recycled into fertilizers, water, katamana energy. Man is the purpose. Number 3, watch mar sun. Watch mar kuoyo. Jatelo wachober kuoyo gin mag individuals. To paro ne jog gin jo Homa Bay County ye wukodgi. Wadhi tudre gi jonema giweg puthego mondo gi los cooperative movements. Koro kuote machoke Homa Bay waka. Ingiewe Homa Bay ka e bei medware cha. Ka law mo wacho bedo reinforced, it is possible what the team mondo change. Gima duonga wacho ma mondo wachiv gigi te wangi kit jotelo mwadwaro telo makare mongi mien. Iluongo ni leadership. Leadership and integrity. Mari munu wade konyo. Maro yugi magon Gladys. Washington. Mari magon ko weche magaluora. Aparoni. Homa Bay Aparoni kata dong wabedu mos. Wawinje kako duoko penjo donge. Aparo penjo ni to en chenro mane magin go weche magaluora. Koro thuolo mari. Aparo ni kata mana japenjo mo penjo cha o site ni nitiere one of the speakers mo address issue no. No wacho ni in our first 100 days in office wabiro wadwaro ni mondo waket climate change policy mondo mi wa access climate change fund ma ya wagi dwaro mondo bi okonygi e yore magi chamo timo. Besides that
Besides that, besides that, ung'eyo ni kata mana sama wawuoyeni iyudo ka nitiere kar gir pi mane nyalo konyo weche mag pi mang'eny kabisa manochak maram mane ochak gi kambi mar Jaika. This and gima ne papers gen oserumo madebedo beni if the county government was active ma en gima dekoro tiyo ma dekoro miyo ji pi elsewhere ma wanyalo timo nwa pi This one, there's another one mantie dhiwa miluongo ni Kanga water project. This is another one mo winjo beni kopo kaka ng'eyo ni tarik 10 kwa chako sirikal en gik mwabiro timo ng'o obiro keto into action mondo konjie weche beauty of this forum. Nitie kijana mo penja ka about how many ministers mane Dr. Kidero ondiko ka en Nairobi. Anyalo wacho ni uduto ung'eyo ni engineer Tom Odongo was the minister for lands. Erukamano. Bedmos. Dongera mitwolo. Engineer Tom Odongo was the minister for lands and physical planning. Engineer Tom Odongo was the minister for lands and physical planning. Uduto ng'eyo ni ne nitiere mama manowuok Airtel mane Kidero ndiko miluongo ni Ann Othoro. Ann Othoro was the minister for trade. The same minister, the same government, ne wan kada gi wuod Kasipul ma wuod dala gi Wayne miluongo ni Engineer Baker mane then PS in the ministry of aparo ni samoro ka apa ni upenjo mondo mi ung'e. Akwayo kama. Upenjo mondo mi ung'e. Okay. Joma Bay. Ne wawinjore maber. Ni samo penjo to ng'ama dwa duoko penjo nyaka duok penjo donge. Koro akwayo kama. Bura ne wawinjore gi chike moko donge. Koro nupenje penjo. Koro bwana mano penjo ne wabro gole oko. Nikech penjo to kodwa ng'ama no penjo no duok penjo donge. Wabro gole oko. Koro koko nyalo bedo piny mos wabro gole oko. Erukamano. Wabro gole oko. Ne wacho ni ok simu ka. Ket simu piny. Aparo ni pokatieko penjo go. Oduok penjo koso wegi kanyo. Oduok koso we. Bas, we uru thuolo mondo duoki. Aya. Ber piny mos, to gi penjo. Chungane malo. Apana se wachunu. Chungane malo. Na mi thuolo mi penjo dong. Ido duok penjo. Koro ang'o moni bedo piny mos mondo iwinj penjo. Koro bedi mondo penjo. Erokamano. Apani penjo issues mag ministers asepimo ne jogo mane and you must also understand Jodalawa ni Kidero kano bedo governor ma Nairobi ne an opposition governor ne ja ODM to joma noloso sirikal ne Jubilee. Koro kata mana balancing for Kidero to have worked for 5 years. Apani en gima no tem. Now when I come to the issue of consensus, the same person mago kokonimo penjo gi. Ka wadwoke issue mar consensus. Apani magi maji ose misunderstand. It is true. Ni kane yogi campaign mokwongo, Kidero wanted a way manegi nyalo bedo piny te. Mondo giwinjire, mondo giberi consensus. Just listen, you don't know. Then two, kano gig samakoro niluongo out of the 8 candidates, Joma ne oluonge consensus, ne okoluong Dr. Kidero, ne okoluong Louis Otieno. So he was not part of the consensus. Erokamano. Joma Bay. Abro miyo uthuolo. Adwa ni miyo ni owuoye. Ng'ama ok understand. Erokamano. Okay, we miyo no mondo owuoye. Okay. Aya, penjo mari. Erokamano. Joma Bay untie.
akwayo kama gi muolo gi bolruok chike kane wasomo maber ma wayie ni wadhi luwo chike gi donge koro ka wayie ne jomoko penjo wabro chalo joma ok onge gima gitimo donge we mama mondo penjo ma en go erokamano mama wach nyingi ward kamia gi constituency kod penjo mari. Ladies and gentlemen, Joturu aling'uru mondo winj gik mapenjo. Penjo mari. Nyinga maren Violet Akeyo. Anyar kanyada gi tiende ma joma go koko kagi. Ang'e gik makamolow. Gima dwa wuoye en about gender. Okay, koro penjo mari. Nikech sa penjo mari. Wuoye about gender equal. Now mention FISAFOC. FISAFOC forum en gima na idho ne ndege the year 2013. Koro penjo en mane? Adhi wacho wachne. Koro gima penjo. Jok madhi gi jok mawuok. Ere kaka udhi konyo mine about juo. Erokamano. Wach maler mokalo. Erokamano. Aya, bedu mos. Aya. Gimomiyo na ng'ade en ni nadwa no penjo ma en go wach mar ndege gi mago to donge koro imbe wacha nyingi gi penjo mari. Nyinga Lilian Ogutu achung kae elo Kenya National Union of Nurses. Kenya National Union of Nurses ochung ne ratich thieth manases kendo chung ne ratich jotuo. Penjo na en to the county government mochung ne Chief Justice, Chief of Staff mochung ne county government masani. Wasedeno ni supplies e hospital onge kata sama wawuoye. Kata sani ng'ato bet matuo ka idhi ng'isi ni ng'iew glove. Kuma idhi ng'iewe no bende wakia. Okay. Apenjo ni a Chief of Staff. Kawa penjo ting'iso wani county government poko chulo KEMSA. En chenro mane ma ungo mar kelo supplies mek yath gi mago mok yedhe miluongo ni non-pharmaceuticals. Kapok county government machielo kao. Ne county government manitie bende. Wan gi jothieth manondiki under contract. Wang'eni atam malo mar jok manondike contract gin machiegni 40 kuom 100. To sani contract ginoru. Public Service Board circular nosebiro. En chenro mane ma county government nigo sani Erokamano. Mar miyowa mondo jotijgo obed permanent and pensionable. Erokamano. An gi question. Hello. We uru mondo tie. An gi question. An gi miauru thuolo. Okay. Apenjo jo chung adek. Mochung ne Honorable Kidero. Okay, penjo ne jo chung. Wanga gi machielo. E county government sani wang'eyo ni mine to kendo atamalo mabor moloyo counties mamoko. Wang'e ni ranyisi mar county mora mora e dongruok en mine gi nyithindo. Nyathi achiel kuom 30 to e county government ma Homa Bay. Achiel kuom 100 ne mine to gimomiyo githo nikech remo onge. Okay. Wacholo mine penjo na en niya. Ere chenro ma county government mabiro bro geng'onwa thuolo ni. Erokamano ahinya. Abro duogo koni mondo giduok penjo mopuonj gi goko monde. Erokamano ahinya. Lydia kod Bati mai chal mar weche kawuono holo pong kendo ji nigi penjo mang'eny mopogore. Weche mapere pod oriyo ka mopenja ka gin weche mag stadium mar Homa Bay ka, wach mar Arujo Animal Feed Factory, kaachiel kod mar Kigoto Maize Mill, kaachiel kod paro mane Governor Cyprian Awiti nigo mar loso kambi Nyapalo mar rabuon, kaachiel kod mar mananas
area mar Kochia, area mar Olare ne weche mag konyo dongruok. Bende nitie weche kaendi mag jo lupo mabedo jopenjo mopogore magite gin weche ma jopiny ne go kawuono e chenro mari maratil Lydia kaachiel kod Bati. Abro duoko wach ne un wegi ka wan odhi nyime kod temo yalo kendo kolo weche gi duto kawuono e chenro maratil kaka wuono wago kambi e kaunti ma Homa Bay kete mana ka. Erokamano ahinya VOJ kuom report machal kamano. Erokamano bende kuom twak no madhi mbele aneno kanyo ka bende pok irwako koti nyaka sani. Mano nyiso ni pod ochwakore Bati. Pod ochwakore kendo kata kiwinjo kaka jopiny wuoyo e tok VOJ kanyo nyiso ni twak ne omako mach ahinya. Bati aneno ka achiel kuom joneno wacho kanyo ni magi gin twak mwinjo bed ni waloso negi kinde ka kinde ok warit mandalo yiero kende kendo wacho kanyo ni manyalo miyo jotelo bende bed iluongo ni bed accountable ng'e ni nitie kama dhi gik makore dipenj gi ni tisetimango onyisi e jopiny ni to ayango gi ni mosetimo nyaka ne chak Ramogi TV mai yiero mokwongo yudo wakawantiere yamo to kendo ma bende chakruok mag twak machalo kod magi mana kaka ne wasingo no biro bedo wangi kachiel koda iti kinde duto wasingo mar timo ni mai dwaro mondo mi bed gi ng'eyo ka jotelo bende wake dwaro bende no wasingo ni pod wantiere gi weche manyien Bati wakaw yo matin kata kamano waduo kod weche manyien mondo mi walore. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Generation inakuja ni sisi tunalidi nchi. Justina Wangui wa Mae, Roots Party of Kenya. Ukiitwa deputy itika. Martha Wangari Karua, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Tungetaka tuseme wa Kenya wameamua. Rigathi Gachagua, UDA. We are coming to bring in change. Ruth Wambui Musheru, Agano Party. Battle of the Deputies. What would you like to ask your next deputy president? Send your questions on video to the WhatsApp number 0796 560 560. Keep your questions under 30 seconds. You can also text your questions to 22843. The Deputy Presidential Debate live on the 19th July 2022, 5 p.m. to 9 p.m. Highline Motors Limited maenduka mopuodhi mauso pikipiki mar TVS kod tuk-tuk mar Piaggio kelo ni ber mathoth. Pikipiki duto mag TVS koting'o nyaka brand manyien yudore mana Highline Motors Limited. Inyalo chulo pesa aching kata e yor hola. E yor hola ibiro chulo mana deposit mar $20,000 kende. Mafuta bende wamiyi mar $500. Wachiwo free labor service. Spares bende yudore nengo moyueyo. Wayudore Nyanza, Western kod Nairobi. Mathoth gochwe namba mar 0754358882 kata 0710858475. Highline Motors Limited, od TVS gi gige duto. Alia Beach kani Homa Bay toma Ramogi TV. Rabuon mobul. Gik ma idwaro.
rabuond nyaluo kod chumbi moromo. Kaka ilose: bul rabuond nyaluo kuom dakika 20 kod potgi. Pokgi kaito ituone chumbi moromo. Inyalo chame kod chai kata nyuka, kaka gino miluongo gi dho ngere ni snack. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ramogi machiegni kendo wamedo dhi nyime bang' yudo twak mane dhi nyime Homa Bay. Wasudo gi weche manyien kamoro ne jalar kata jakom mar ODM John Badi okwedo weche ma iwacho kod moko kuom jokanyo mag duond riwruok mar siasa mar Kenya Kwanza ni chenro mag kampen mag duond buche siasa mag Azimio la Umoja One Kenya yudo omenda kowuok kuom jogo manokolo omenda manoket tenge mar kedo kod COVID-19. Badi mano uwe sub-county mauriri kamano telo ne kweth mar ODM chenro mag campaign na wacho ni Azimio la Umoja tiyo kod omenda maler e yor campaign. Ne okone jalop jatend Kenya William Ruto mondo mi okon jo Kenya jogo manokwalo omenda manoket tenge kedo kod midhusi no nikech en ei piny owacho. Kama chelo Badi oko Uganda e kaunti ya Migori mondo mi odhi owuogo ko mondo ogombolo ne Raila Amolo Odinga kaachiel kod jogo manowalo kod otiko mar ODM e kaunti ya Migori e yiero mabiro. Azimio campaign. He is saying that we are receiving donations from COVID billionaires. My question to Ruto, who are these COVID billionaires? You have been the deputy president. Tell us who these COVID billionaires are. Stop propaganda. I am a signatory to ODM accounts, which is the main party sponsoring Azimio la Umoja coalition. And I know that we are funding our campaigns through clean money, donations from friends and political parties' funds. We are not corrupt, and we are going to make sure that this country moves forward. For the first time, one kako Uganda luo, one eno kako Rwadhi bede telo. Ng'ama dhi bede telo en Raila Amolo Odinga. Mondo mi wakonyre. We don't have a problem with all the candidates mokomodoro governor kata maulerogo. But wadwaro ng'ama nyalo dhi winjore gi Raila. Nyakora mokwa e kaunti no ma Migori wang'iye mago motuche kaunti ma Kisumu kama kodong mana ndalo 22 to itimo yiero maduong' kweth jokanyo mag duond bura mar ODM mawuok e kaunti ma Kisumu kotelne kod jalup governor Matthew Owili kawuono no tero campaign mar sero jopiny mondo oluto ombulu mana ne jogo ma ochung' kod otiko mar ODM kata 6 piece. Owili wacho ni oganda luo nyaka riwre tok kwayo no mane ochiw kod ogai kata tok kwano mane ochiw kod ogai mar duond buch siasa mar ODM Raila Odinga ni mar mano kende ema biro miye teko e tayo sirkal kod pogo mwandu mag piny owacho. E campaign mane gitima yueyo e Yawasi Onjiko Ward ne gikawo thuolo mar kwayo jo Kisumu mondo mi owuog kar rombgi kendo oluto ombulu ne Raila Amolo Odinga kod governor Anyang' Nyong'o e yor neno ni dongruok chenro mag dongruok omedre county. Wang ni telo biro du taneno ka samoro chachu matina kiana ng'omo miyo use chandro telo for a very long time koso omiyo sani joluo e masani opende gi mesa State House wande mwadhi e State House to kuro chiendore nade kwadwa miyo jakom presidency to wawe miye teko monyalo tiyo godo piny monyalo kelo godo dongruok e piny onagi. Kuro Raila Amolo Odinga mondo yud lemo mang'eny nyako bed gi jawodie mang'eny. Ibiro luong ja Wiper, ibiro gi ji adi, obiro wacho na biro gi ji 30, sawa. Ibiro luong ja KANU Gideon Moi, in gi ji adi, an gi 40, sawa. Ibiro luong Martha Karua na Kenya, in gi ji adi, 60, sawa. Ibiro luong Uhuru Kenyatta ma en jakom mar Azimio, in gi ji adi mag Jubilee, an gi 70, sawa. Ibiro luong Raila Amolo Odinga, tipenje ni in gi ji adi. Nyakora mungidwa medo dhi mbele gi weche manyien kata kama nikech sawa gombo ni mondo wawe thuolo yue kare temo ko nikech kiny bati en wuok tich.
King'iyo kaka jogoro mag cartoon ndiko ga ka odiche makinyi yudo ka ng'ato chiwo to penjore otwenyore kod chako twenyore kod achiwo kosa we chiwo. Kata kamano aneno ka Omondi Wuod Ramula wacho ni Bati gi Lydia odwaro ratil machielo Siaya machano okoromo kokapani gineno kaka itimo ratil. Kaito kamachielo aneno kanyo ka bende Min Junior mano kanyo Pamela Die kantiere Urembo kanyo ka Homa Bay County wacho ka nembo kete mana kera Ramogi TV gi mwalimu Hilary Ochieng County ma Migori. Mbere wacho na chuo mana wange ka okete mana kae chendo ni maroimore. Gimomora ni achiel kuom yawo mabende osebedo ka oronwa ote ka iluongo ni Pastor George Maro Diko Pany. Bende ne nitiere ratil kawuono. Wang'ano gile. Koro nyiso ni magi gin jok ma osebedo ka kete Ramogi TV kendo gin gik ma degier mondo mi giket ne piny owacho ma dhi betie. Ahinya to e kaunti ma Homa Bay ka gidwa ng'eyo ni to gin gi chenro mag dongruok ne jopiny. Kalilian wacho ka aneno ka jo Homa Bay omiyo VOJ tich matek ahinya, ok gin joma organized. Mano kaluwore gi Lilian. Ng'acho ne giloke kar siasa to aparo ni en kar puonjruok mar ng'eyo gino mabende winjo bed ni timo ka gino mabende pok otim. Kata kamano Bati nyalo neno ka sechego mabende siasa iwacho ga ni en gino machiero mirima moro. Weche mag siasa moro ji kawe kete chuny gi ahinya, kata kamano par ni jogi dok mosore bang'e. Omiyo kikaw sisi kete chuny akoro mga jwang' ni koro kiwuo gi wadwi bedo ma koro chuny onjaore, bed mayot, kaw ting' mayot kendo imos mana wadu kaka gembe gitimo handshake bang'e. Inyisowa ni thuolo marwa orumo. Nyakwa Ramogi wan to waheri ndi made wekwerwa ni thuolo wa orumo do wamedo dhi nyime kodi nyaka samai ini wuon ting'o bari ni ndo ingi kao kamano. Erokamano kuom kete Ramogi TV chakre ne wachaki weche manyien saa achiel bedo gi ratil kor gweng' ma Homa Bay gi weche manyien ma saa 3 imore Nyakwa Ramogi. Thuolo ka Nyasaye miyowa kendo odiechieng' makinyi en odiechieng' ma ok watimo kawuono wabiro timo kiny. Bed gotieno makare. Nyinga en George Bati, jaloko marwa kuom thuolo duto obedo Winnie Adoyo. Erokamano Nyakwa Ramogi kuom medo kete mana kanya kisegi. Nyinga Lydia Oke, oriti masani. Go back to school the authentic Kenyan way with the Naivas Back to School. Naivas saves you money. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Mambo ni double on Shabiki.com. Make your first deposit and get 100% welcome bonus on Kenya's most preferred gaming platform. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your